Jadolo Paul Mackenzie mar Good News International Church mane ochwale nyim doho banga chich kodeni nochono nyithindo moko Rio Kech mane giwito ngimagi koro gikone to owe thuolo gi rambun mar shillings 10,000. Anyuola mag nyithindogo mane owito ngimagi ywak ka ginyiso luoro ni dipo ka ok giyudo ratiro ne nyithindgi. Nyithindo ariyo ma johigni 2 kod 5 noyangore ni nowito ngimagi banga Jadolo no ochuno gi kod kech. Nyathi moro mane jahigni 8 mane odine e ot achiel kod jowadgi to noresi kendo oseyudo thieth. Jonyuol nyathino kwayo arita makende ne nyathino kalore ni bura pod dhi nyime. Nazidi kulilia kwamba haya madhehebu ambayo hayaeleweki, ambayo yanafanya mambo mengi ambayo ni kinyume, na narudia serikali iweze kuchukua hatua kali sana, na imekuja imepoteza watu wetu. Mambo mengi ambayo hayaeleweki yanafanyika na wengi wanaacha tu hivi. Hiyo si vizuri kabisa. Lazima hatua kali zichukuliwe dhidi ya madhehebu ambayo hayajulikani, ambayo yana mafundisho ambayo kinyume cha Biblia kama maandishi. Kwa hivyo mimi na uchungu, nimepoteza wajukuu wawili, lakini pia furaha yangu ni kwamba huyu mmoja anaendelea vizuri. Tunaendelea kumlinda na tutahakikisha kwamba